Erokamano nyakwa Ramogi kuom yiero Ramogi TV waikore makare kowuok Communication Center mar kelo ni weche manyien adimba e odiechieng' ma kawuono mabende bage yiero madundo e kar chung' od bura ma Ol Kalou. Magi to gi mamoko machiegni to mokwongo thuond weche. Jopiny ma Ol Kalou owuok oko mar go ombulu mar yiero jaod bura margi manyien. Viongozi badala ya kutafutia vijana wetu kazi, badala ya kuweka mikakati ya kupea vijana wetu kazi, wanawatumia. Serikali medo dhir mondo keto kenge mag thiro timbe njore e pacho kae. Jatend migawo ma jotije sirikal Geoffrey Ruku okoni meto mar osach jotij piny owacho dhi chakore dwe manyien. Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng'. Jopiny ma Ol Kalou owuok oko mar go ombulu mar yiero jaod bura margi manyien e yiero madundo mibago kawuono. Piem mapek e geno e kind jachung' malaro komno ahinya e kind UDA kod mano ma DCP karita bende oridi mar neno ni onge tungni moro amora e kinde yiero no. Wabro tudore bang'e gi jafwambo marwa Chris Owino mabro ketowa e ler e wi mago madhi nyime e alwora ma Ol Kalou. Komachielo bende ni jachung' maduond bura mar DCP Sami Ngodho oluto ombulu mare sikund primary mar Ol Kalou Comprehensive School kendo nyiso geno mare nodhi yudo loch e yiero ma kawuono. Onyiso mor kod kaka yiero nochakore kendo jiwo jodak ma Ol Kalou mondo wuog oko mar go ombulu karomgi. I've just cast my vote right now and I am very, very, very happy at the speed at which the IBC is working. I had the privilege in the morning to visit several of the polling stations or polling centers. The turnout is very wonderful. The people have come out in numbers and the officers that are there are doing quite a commendable job. Just a few hitches here and there that are common, like in the morning some of our agents were asked to provide copies of the ID, which is not a requirement by law, but we had the RO solving the problem adequately. So from where I sit, the process is going on very nicely. The security is very tight. The people are coming out in numbers, and I imagine them to continue coming out. There's still time until 5. Those that are still traveling, we wish them well, safe journeys to arrive here on time so that every vote counts. I have done my campaign very well. I have put my trust in God. The numbers are very good from the exit polls, both from our side and even the side that we are competing with. The margins are very wide and you'll see in a few hours. Tendarita okoni onge apa mora molore Ol Kalou e kinde macheno mar go ombulu dhi nyime kawuono ka gitwa kod jofwamb weche County Commissioner ma Nyandarua kod komanda mar obila makono okoni chenro mag arita oket makare ka ginyiso jopiny mondo kik bed gi luoro moro amora e kinde ma yiero dhi nyime. Gikwedo lipode maliekore na apisa mag obila inyalo tigo de rocho yiero ka gikoni gitimo tijgi mar neno ni onge ng'ata moyudo thuolo mar rocho ratiro mar nyawadgi. Na tunaomba kwa sababu tunasikia kuna wale hata wanaenda wakiwa hawana number plate kwa magari zao. Kila mtu ajue ni hatia kuendesha gari ambalo halina number plate. Na maafisa wetu wa usalama wakipata gari halina number plate, basi hilo gari litashikwa na kupelekwa station. Polisi wale wako hapa ni marafiki wa wananchi. Ndio maana unaona ukiangalia kamera zenu ukilenga huku na pale, unaona wananchi wana kutana na polisi wakiwa wanaongea. Tunataka kuhakikishia kwamba usalama huko wa kutosha. Wasiwe na wasiwasi. Ule ajepiga kura, aje apige kura. Kama kuna tatizo lolote, aeleze ofisa wowote wa polisi ambaye ako karibu naye ili aweze kusaidiwa.
Timothy Kariuki malaro komod bura ma Olkalau ochopo maluto ombulu mare okinyi ma kawuono konyiso geno nonyalo yombo e yiero no. Kata kamano jiwo mor mar tiyo kanyakla achiel gi jal mora mora mabiro yombo e yiero no ero. Manen jatend migao Rafael Tuju onyiso jomatindo mondo kik giyieti kod nyayo koko e kindegi ma josiasa medo mako mach e pacho ka. Tuju mane loso Kisumu okoni tulo manche noneno Kisumu en wich kuot kendo jotelo nyaka nyis kit telo manyalo kelo oganda kanyakla kendo manyalo yango Kisumu kaka boma man kod lwasi makare mar kwe kaka yor ywayo johala kod jo manyalo timo dongruoge mamoko. As a shopper, walk in the streets as a free Kenyan, and I think it's very important that we send the right message to the rest of Kenyans that Kisumu is not a town of goons. I know we have a lot of unemployed children. Many of our children are employed. They are suffering. They need jobs. They need opportunity. But the fact that somebody is jobless and in that respect hopeless does not become a goon or a sagwenya. So I think the engagement I've been having with the youth is how do we resolve our problems peacefully? And then how do we make sure that they don't take, certain leaders don't take advantage of them, pay them money so that they fight each other with bows and arrows, clubs and pangas. That is not us. That is not us. We are a gentle people, gentle. Joten kanisa e boma bul mar NCCK e kaunti mar Trans Nzoia onyiso luoro margi e wi chenro mar kedo kod njore mitimo kod ojende mosebedo ka yuore rombe mag siasa ka gilose kadak ma Kichinjioni e boma ma Kitale e romo mar ndalo achiel mageto kelo kwe pachoka. Jotelogo nokwayo sirikal mondo ket chenro mapiyo mar tieko njore e rombe mag siasa mar jiwo arita ne jopiny. Kutoka Webuye kumshukuru Mungu. Kwa hivyo kulima juu ukifika Webuye uone mapema nimebeba ng'ombe. Bwana asifiwe. Nafurahi sana maana nimekuja kutana viongozi badala ya kutafutia vijana wetu kazi, badala ya kuweka mikakati ya kupea vijana wetu kazi, wanawatumia kuharibu mali, kupiga wengine, and la kusikitisha sana mpaka kuattack kanisa la Mungu. Kwa hivyo mimi naomba kwamba the only gift viongozi hao wanaweza kufanya katika kisasi hiki ni kwa kuweka mikakati ya kupatia vijana wetu kazi. Na vijana ambao mnaotumika, unapotumika kuvunja sheria, sheria itakuandama wewe as an individual. Unapokanyaka katika kanisa la Mungu na kufanya chochote ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu, unabeba laana as an individual. Hamutabeba laana kama watu 100. You will carry that curse to your family, to your generation. Chairman wa IEBC, the constitution is very clear. Ukihusishwa na goonism, ukihusishwa na ufisadi, ukihusishwa na uharibifu, ukihusishwa na kuhujumu uchumi wa taifa, wewe haustahili hata kupewa idhini kusimamia cheo chochote katika taifa hili. We have the best constitution. What we ask our leaders is just a good will. Jatend migao ma jotije piny owacho Geoffrey Ruku kod jaod bura ma Kipkelion East Joseph Cherorot okwedo jotend siasa mabalo kod sirikal kotelnegi kod manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kowacho ni gigo siasa mapogo oganda.
kagilose skul secondary Malondiani. Jaod bura Cherorot owacho ni weche mane Gachagua owacho e odiechieng' mar ng'anyo mar Sabasaba kanodwaro rowere mondo kik riwre e ng'anyono nomiyo jonjore thuolo mar ketho gik chi. Ka bende rukuno tiyo gi thuolono e medo ni tend piny Kenya medo yudo mbi kojiwo oganda kuom yiere e yiero manyien mabiro kuom kelo dongruok e pacho ka. Na tumeamua kama watu ambao wanaishi mlima Mashariki, sisi wote tutashika mkono serikali ya Mheshimiwa William Ruto, na ikifika 2027 next year, sisi sote ambao tunaishi mlima Mashariki tutapigia Mheshimiwa William Ruto kura zetu zote. Hiyo tumeamua, na tumeambia wewe Gachagua, ukitaka kukaa na watu yako wako na hiyo ingine ya mlima, kaa na wao. Sisi tutatengeneza serikali tukiwa na Mheshimiwa William Ruto, na tutapata maendeleo hili ambayo mumetunyang'anya na mumehakikisha kwamba amutapea watu ya mlima Mashariki kutoka 1963 Kenyatta akiwa rais wa Kenya, Mwai Kibaki akiwa rais wa Kenya na Uhuru Kenyatta akiwa rais wa Kenya. Mukahakikisha kwamba maendeleo ya barabara haipatikani mlima Mashariki, maendeleo ya maji haipatikani mlima Mashariki, maendeleo ya stima haipatikani mlima Mashariki. Hiyo maneno yako hiyo, ukitaka ikae huko Munyoro ikae, lakini vile vile tunaambia viongozi wako na hiyo ingine ya mlima, shikeni huyo mtu ko akuwe ana mahali ya kupumua. Jopiny ma Olkalau nowuok oko mar go ombulu mar yiero jaod bura margi manyien e yiero madundo mibago kawuono. Piem mapek ni gende kind jochung' malaro komno ahinya te kind jalo matiyo gotiko mar UDA kod mano mar DCP, karita bende oridi mar neno ni onge tungni moro amora e yierono. Gie thuolo ni wadwa tudore gi jafwambo marwa Chris Owino mantiere Olkalau mondo ketwa e ler. Chris, inyalo nyisowa ni to kwan mar ji mowuok oko mar go ombulu chal nade, to weche mag arita bende inyalo nyisowa ni to chalo nade e alwora ma Olkalau? Chris. Milton ane kar luto ombulu ma comprehensive school ward makai mbaga achiel kuom wards abich e kar chung' od bura ma Olkalau, kama chenro mar goyo ombulu dhi nyime e yo ma okwe kendo yo ma onge kod ng'ikruok moro amora. Jopiny owuok oko kar rombgi mar biro luto ombulu kendo yiero ja od bura margi manyien madhi telo negi kuom thuolo mar higa achiel kod higni kod dweche 3 mabiro. Chenro mar goyo ombulu ne ochakore seche mag okinyi kendo jopiny owuok oko kar rombgi. Nyaka sani pod jopiny medo donjo mar goyo ombulu kendo chenro ni dhi e yo makare ma onge ng'ikruok moro amora. Weche mag arita kwe bende oridi ka kwan mathoth mag obila morwako uniform mag obila kaachiel kod lep raia bende timo apedha mar neno ni onge ng'ikruok moro amora ma otimore odiochieng' ma kawuono. Mana ka waselero en ni jochung' mopogore opogore malaro kom makamae bende osebiro mar luto ombulu. E skul primary ma comprehensive kama wantiere ni jachung' mar duond bura mar DCP Sami Ngodho benene osebiro kendo luto ombulu mare. Motelo ne manager chung' mar duond bura mar UDA Samuel Mushina benene oluto ombulu mare e skul primary ma ACK Huruma thuolo machuok mokalo. Kopogre kod mano, jachung' mar duond bura mar Jubilee Wilson Kigwa bende oseluto ombulu kaachiel kod jachung' mar duond bura mar People Renaissance Movement. Kopogre kod mano, Milton, gima dhi nyime en nyaka sani gima waneno thuolo machuok mokalo en ni jopiny bang' luto ombulu gitamre dok e miechgi kendo gigoyo tach e alwora mar kuonde luto ombulu. Ataro kod siem kata chik mane ogol kod ogai mar obila Douglas Kanja kaachiel kod duol mochung' ne yiero IBC gitamre dok miechgi kendo gigoyo tach oko mar kuonde luto ombulu. E mano ma giwacho ni en chenro mar geng'o kuo mar ombulu. Kata mana geche mag jofwambo ok yiene mondo donj e kuonde luto ombulu, gari moro amora ok yiene mondo
odonj e kuonde luto ombulu ma giwacho ni en chenro mar geng'o kuo mar ombulu. An kod mo kuom jopiny kakae adwaro mondo gilernwa to ang' momiyo gitamre dhi e miechgi mar luwo duoko mag yiero kane owach kod IEBC. Mnaweza tuambia jina lako na tuambie mbona umekita kambi nje ya polling station ingawaje IEBC na Inspector General wa polisi Douglas Kanja alisema baada ya kupiga kura unafaa uende nyumbani. Jina lako unaitwa nani? Mimi naitwa George. Tumeweka kambi hapa kwa sababu unajua hata mpaka ijua hii ni serikali lazima ilete wizi hapa. Jua ileta polisi mob ndio maana hata sisi ni polisi wa Kamau Ngova unaona tunalinda kura zetu alafu tunaona hivi Kasongo sasa umesema umekuja hapa kuzuia wizi hamjaona tukio lote ya wizi? Hatujaona. Sasa mnazuia wizi gani? Magari zikiingia hapa ndani zinaweza kuja na box ama zitatusiwa huku wakuja kuvuta hapa unaona. Sasa ndio tutakio kitu hapa. Anasema mnazuia wizi na Inspector General wa polisi alisema msipatikane 400 meters ya polling station. Na mkipatikana hapo si mnaona mtateza nini zogo kati yenu na maafisa wa polisi? Ondo wataanza kutuchokoza. Tuko 400 meters. We are far. 400 meters. But we cannot trust polisi. Tunaelewa? Because Ondo still wataanza vurugu, uchokozi, nini. Then unaona wanasema magari ziingie. We don't know hiyo gari chenye imebeba, unaelewa? So sisi tuko hapa kama serikali ya sawa. Niko na mzee hapa atuelezee tu anaitwa nani na kwa kawaida watu tunaona by elections wananchi huwa jitokezi kwa wingi. Mbona wakaji wa Olkalau wamejitokeza kwa wingi ingawaje hii ni by election? Ni kwa sababu ya mtu mmoja tu. Kwa sababu ya mtu mmoja tu. Tunataka kuchagua yule mtu aliitwa Chokora ndiye tunataka kubadilisha juu. Hiyo mtu aliitwa Chokora. Na wale ambao bado wako nyumbani hawajajitokeza kupiga kura, wito wao ni tuna haya magari warete wapige kura. Yes, na wachague Douglas. Sawa. Nyakora Mogi magomo kuom jopiny ka jodak ma Olkalau machiwo pachgi ewi chenro mar goyo ombulu, chenro magiwacho ni anyaka sani onge ng'ikruok moro amora ma waseneno. En mana ni geche mana kaselero jopiny bang' goyo ombulu, bang' jopiny goyo ombulu gitamore dok e miechgi, gigoyo tach oko mar kuonde luto ombulu, ataro kod sie mane ogol kod IEBC. Giwacho ni ma en chenro mar geng'o kuo mar ombulu. To mae nyalo kelo ywarok e kind jopiny kod apisas mag obila kalure ni tend obila kod IEBC ne owacho ni ok gibi yiene jopiny mondo okudre kata obed machiegni kod kuonde luto ombulu bang' luto ombulu. Kata kamano nyaka sani onge chenro moro amora minyalo wacho ni waseneno kakae chenro dhi nyime e yo mar kwe e kuonde luto ombulu. Mana oko mar kuonde luto ombulu mwaneno ka nitiere koko ka jopiny chich ni seche moko nitiere chenro mar luto ombulu. Ka ineno sani pod giramo ni gari mar nyamruko mar obila kik donj e kar luto ombulu ma comprehensive school koro wakianto gigoyo kogno gi moro amora moyudore e nyamruko kapok giyien nyamruko odonje e kar luto ombulu. Onge gima giyieni odonj kata mana gechwa mag ute fwambo bende ochuno mondo oket tenge mabor kod kuonde luto ombulu ka giwacho ni mago inyalo tiyo kodwa e rocho chenro mar goyo ombulu. Omiyo en chenro matek kata doko ni chenro ni osebedo ka dhi nyime e yor kwe. Kata kamano sani waneno ka liet mar siasa medo idho malo kalore koda mano ma jodak ma Olkalau wacho ni giseneno e thuolo mokalo ka ombulu ikwaloga, omiyo kawuono ok gibi yie mondo tim kuo mar ombulu. Wach ma kamae warito neno to chal dhi bedo nadi.
obila dhi tiyo nadi en rieko mane ma obila dhi tiyogo mar neno ni kwe odhi nyime kaka ne kwe osebedo ka chakre okinyi nyaka sani. Waketo wang'wa mar neno ni to bende kwe ma jodak ma Ol Kalou oseketo chakre seche mag okinyi biro dhi nyime nyaka seche mag otieno kose piny dhi chalo manade. Mana kane waselero kwan mag obila okuor karomgi e kar chung' od bura ma Ol Kalou moting'o nyaka obila mag Majoni, obila mag Kanga kaachiel kod geche 3 madongo mag kiro pi ne jopiny manyalo temo bago ng'anyo e okenge mar neno ni poni lweny kata tulo moro amora owuok, obila dhi rakore kod chenro makamano e aching' ma onge ng'ikruok moro amora. Mano e gima timore e Ol Kalou kaka kae wan comprehensive school, achiel kuom kuonde luto ombulu man kod jogo ombulu mathoth e kar chung' od bura ma Ol Kalou. Jopiny oramo ni gidwaro neno gik mani ei bag mani ei gari mar obila ni. Giwacho ni gidwaro neno ni nitiere bag ei gari mar obila. Gidwaro mondo obila oyaw bag makamago mondo gineno to ang'o ma oket ei bag makamago kapok gari giyien mondo gari mar obila ochop odonj e iye tesend kata kar luto ombulu ma comprehensive school e ward ma Kaimbaga e kar chung' od bura ma Ol Kalou. Liet medo tedore jopiny bende jopiny korka kor giwacho ni gin giyie nyayo kwe, gidwaro kwe, kata kamano gima ok gidwa en kuo mar ombulu. Omiyo ka gineno gima ginyalo chichgo, giwacho ni ma omiyo ok gibi weyo thuolo kata thuolo matin ne gima gichichnego nyalo kelo kuo mar ombulu mondo yud thuolo e yiero makamae. Father, yiero makamae okelo kanyakla jochung' 9 mag duond buche mopogore opogore. Jachung' mar duond bura mar DCP Sami Ngodho, jachung' mar duond bura mar UDA Samuel Mushina kaachiel kod jochung' mamoko. Koro Father, mae gima timore Ol Kalou, chenro mar ogoyo ombulu dhi nyime e yor kwe, mak mana ne jopiny oramo ni onge gari moro amora ma ibiro yiene mondo odonj e kuonde luto ombulu e chenro mar geng'o paro moro amora mar temo kwalo ombulu kaluwore kod pach jopiny. Kata kamano arita oridi, obila morwako uniform mag obila kaachiel kod lep raia timo apedha kendo luorore mar somo gima timore e kuonde luto ombulu duto. Koro waketo wang'wa, wabiro miyo nyikwara mogi wechegi achiel kachiel kaka timore kech ma emomiyo wan kaka e Ol Kalou nyaka giko, nyaka sie ma chenro mar goyo ombulu biro rumo kendo land jaloch. Wan kaka kendo wabiro miyo nyikwara mogi ler e yo malong'o. Koro waneno kanyo obila otiyo kod teko margi mathoth kendo gari mari odonjo e kar luto ombulu ma comprehensive githuon kata doko ni jopiny notemo keto ageng'a. Gitiyo kod teko margi kendo gari margi odonjo iye kata doko ni jopiny ne oramo ni onge gari madonjo e kar luto ombulu makamano. Mano e ka chal mar wach e kar luto ombulu ma comprehensive e ward ma Kiambaga e kar chung' od bura ma Ol Kalou. Liet mar siasa medo idho malo, liet mar siasa medo idho malo kendo wageno ni kwe bro betie. Obila bro yudo thuolo kendo bro tiyo kod rieko mar duoko piny mirima kaachiel kod kihondko mag jopiny ni nitiere chenro mar kwalo ombulu. Milton. Erokamano ahinya Chris Owino kuom ripot makamano. Med mana bedo wang'wa e alwora ma Ol Kalou nyaka wang' chenro mar luto ombulu kod kwano ombulu kaachiel gi lando jaloch rum mondo imiwa duoko mogik. Ka wadhi nyime ni kwayo pod imedo chor ne piny owacho gi migawo mochung' ne weche mag arita ma iye mar neno nokawo ondamo motegno ne jonjore
mamuocho tule rombe mag siasa kod ute mag lamo koloso e nyasi mar sidho higni 18 mar kanisa mar Revival Prophetic Living Ministry. Bishop Ignatius Wanjala olero ni weche mag monjo osebedo ka medore mokalo e rombe mopogore opogore nyaka e kanisni, chal mathiro ratiro mag oganda mag chokruok kanyakla. Gi e seche gogo, Bishop Wanjala oro kwayo ne jotelo mag dini ma pachoka mondo sika lemo ne piny Kenya e kinde ma oganda ikore ne yiero maduong' mabiro. Bende okwayo oganda jo Kenya mondo nya kwe mar neno ni yiero mochan otimore e yor kwe. Goonism is the worst thing. And I'm told that some of the goons are holding master's degrees. How do you deploy somebody with a master's to be a goon because you have given him 500 shillings? That is wrong, Jodalawa. That is wrong. We have to be careful. We have to look for better ways of engaging the youth, not as goons. Let us be together. We can't have some division in ideals according to Plato's we call it philosophical ideals. But remember, it is bringing us back to one. Let us be together. Let us have peace and harmony. Jokedo ne ratich oganda ma Kisumo onyiso serikal mondo ket lwasi makare ne joked ne ratich oganda kaka yotego demokrasia e pachoka. Kagiloso kod jofwambo gikoni gisebedo kagikale ngima matek kendo moko kuomgi oseyudo sand kod hinyruok to onge ratiro mimiyogi. Giseyo duol maketo nyong'o e tije obila e poa magikoni pok okawo ondamo moro amora mar chik na apisa mag obila mosebedo kakelo hinyruok ne joked ne ratich oganda kod ji mamoko maketo sirikal tesre. Kwayo ne sirikal en ni mondo giket gi improve security. Gi improve security mondo kik joma tiyo tijgi kaluwore gi chik bed gi luoro moro amora. Mar ariyo, wakwayo migepe duto mek sirikal, IPOA gini, ODPP, mondo gitim investigations. Wadwang'e ni joma timo mahundu ainagi gin jomage. Who are they? We want to see investigations being done and arrests being made and arraignment in court being done. Yes. And prosecution being done without any interference. Yes. We have the Independent Police Oversight Authority. Giti tijgi. Gine ma ginyalo nyisowa ni shida nitie. Ginyalo nyisowa kuma shida nitie, kantie jomonego obed held responsible, migawo mar police. That is their work. So IPOA mondo titije kaluwore gi chik mar Thurwaka. Erokamano nyakwara Mogi, en thuolo mar kawo yweyo e chenro mar migago. Wan kod ote moko matin kaeri ma bende osedonjonwa e thuolo ni. Kara kamano neno ka mashin makelo na ote bet ni ging'ikruok. Wadhi e yweyo to bang' thuolo machuok ahinya waduogo gi weche mamoko kowuok e Ramogi TV. Kik idhi mabor. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod wangeso kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. *811*271# mondo iyud Blessed Assurance kaka skiza tune mari.
Nachako bedo gi paro moro mopogore kuom in gi pari. Nachako winjo mana ka gima uno kudeo gima to bendo kudeo gima winjo gi e chunya. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Waruaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Machiegni kendo, jatend migao mar jotije piny owacho Geoffrey Ruku olando ayanga meto mar osara ne jotije duto mondiki gi sirikal chakre dwe manyien. Koloso e nyasi mar goyo erokamano chieng' wuok tich e skund secondary ma Londiani mayudore e kaunti ma Kericho, Ruku nolero ni sirikal biro kawo okenge motegno mar neno ni pesa sirikal ok oti godo e chulo jotije ma achudhe. Na vile vile tunajua mshahara yao iliongezewa tena Januari mwaka huu, and it was backdated to July 2025. Na kama vile nimemulika maneno ya mishahara ama ya payroll, the salary increment, it will not go to Waragai, it will not go to ghost workers, it will go to the real civil servants of the Republic of Kenya. Jatend migao mar somo Migosi Ogamba kod jotelo mopogore opogore e migaono oyuoro nyasi mar chwalo masinde mag somo ne jopuonjre mong'ol e skunde ma piny owacho ma pacho ka. Nyasi ni obagie ka tiego jopuonjre man gi ng'ol ma Nairobi, ma bende en chenro manyiso kaka migaono ikore ne neno ni jopuonjre duto ma pacho ka oyudo kit somo mowinjore. Ladies and gentlemen, these devices are keys to independence. They shift the narrative for the brave learners from one of dependency to one of active, thriving participation. Suffice it to say that education is the most powerful weapon which one can use to change the world. But for a child with a disability, that weapon is only as sharp as the assistive technology we place in their hands. Sirikal ochiwo geno ne rowere manoyudo tiegruok e bwo chenro ma Nyota ni gibiro yudo obok manyiso ni ne giyudo puonjno ma biro bang' kaunti ma Vihiga koni mana rowere manok manoyudo tiegruok ma kama oseyudo obok manyiso ni ne gisetiegore e wi weche mag Nyota. Jatelo mochung'ne weche mag rowere e kaunti ma Vihiga Andrew Maina Katito okoni kata obedo ni chenrono odeko, mano ok nyis ni rowerego wicho wilgo. Rowere ma Vihiga kotelnegi kod Tili Ndegwa wacho ni kiondko osemakogi nimar ok gin gadiera ka bende gibiro yudo kuonde tich kata ka giseyudo tiegruok ma kamano, ka koro gikwayo tend pinyno kauntino mondo one ni rowere ma pacho ka ong'i kendo donji e wachgi malong'o. Wale tulitayarisha hapa Vihiga, tulitayarisha vijana 1114 na sasa vijana walianza sasa kuwekwa. Tulikuwa na siku 20
za kuwafunza, kuwatayarisha. So kuna vijana ambao sasa tumeanza kuwaweka kwa hizo workshops, na naweza kusema kwamba at least kufikia sasa 80% ya hawa vijana tumeweza kuwaweka kwa workshops. So kuna wachache, kwa sababu kati ya wale 1414 kufikia sasa tulikuwa na vijana kama 190 ambao bado hatujawaweka sasa kwa placement. So ni vyema waelewe ni issue ya system, sio sisi kama wanadamu ambao labda, kwa sababu sasa hiyo data ikienda Nairobi tena itachukua muda, inakuwa na verification, then iweze kufidiwa tena, na then sasa huyo kijana atolewe kutoka labda Gabogi ndio apelekwe sasa labda Gabogi kwa welding, apelekwe Shiru ward kwa welding mahali anatoka. Ukweli kabisa wa hii mradi ni kwamba ni lazima kila kijana atamaliza miezi yake 5. That is period. Sasa tumekaa hivi since March hapo hivyo bado hatujakuwa placed. Sasa tunashangaa ni shida ni nini. Ukiangalia kwa county director anatuambia yasha play part yake, ama wanasema shida iko kwa Safaricom. So si hatutaki county director atuambie ati asha play part yake. So after 20 days tulikuwa tukue attached somewhere where we get the skills. After getting the skills for 5 months, then we are going to graduate and get our certificates. I'm waiting for placements. Nipate zile skills, ni graduate nipate ile certificate. Kuna wale ambao wamekuwa placed alafu sisi wengine hatujui pale ambapo tuko. So mimi ningependa kuambia waziri wa michezo na sanaa kwa vijana anaitwa Salim Mvurya aingilie katikati aweze kutusaidia haswa sisi vijana ambao bado hatuko placed. Nimeongoja, nimechoka. So nilikuwa naomba kama wanaweza turuhusu wenyewe tujitafutie MCs juu wao wenyewe wameshindwa. Jogo makedo kod nyange mar nyiri e gwenge ma Kuria e kaunti ma Migori dwaro mondo mi piny owacho ket kuonde mag jot ne nyiri moringo nyange kendo ketie tenge omenda minyalo tiyo godo e ritogi e yore mag chiemo kod mamoko motelo ne chenro mar nyangu mar nyiri mithoro tim e gwengego e kind dwe mar 10 gi dwe mar 12. George Juma nigi ler kowuok e kaunti ma Migori. Kwan mathoth mag nyiri madote nyange giko mar higa mokalo gwego ma Kuria osebedo ka kelo penjo kaachiel kod paro mopogore opogore ni tang'o ma inyalo tim mondo mae koro kik nuore e giko mar higani. Ingine tumejaribu, tumefunga, tumekamata perpetrators na kuwaweka na kupeleka kotini na kufungwa, lakini wengi ni kama muda haujafikia, because we have done all the best we could, but we are only noticing a small change. Jokedo kod nyange mag nyiri ma oting'o ruoth mar location mar Bwireg West Wilson Chacha kaachiel kod coordinator mar Micontrap Kenya Benta Dhiambo wacho ni onge mar kuonde jot malong'o ni nyiri moringo nyange othiro kenge mar kedo kod nyange nyiri. Nyithindo ming'ado ng'enygi wuonegi onge go. Gia e mieche maonge gi gimoro ma wuonegi pod culture nomako. Bado ka sirkal nyalo miyowa rescue center, kech wan man gi temporary rescue center mati ka nyathi kete kacha rescue ma temporary kodak dale pod itimo nikech ong'eni kama onge kama odhi onge. Last year tulikuwa na issue hapa ya circumcision na most of the people walikuwa na lazimishwa kutahiriwa. Niliendua hiyo pressure cause nilikaa nyumbani. So walikuwa wanakujia watu tu wanawachukua hata kwa barabara, but ukikaa home na ukue focused na useme I'm not ready to be circumcised, wanakuacha tu. Ekinde ma imedo manyo kenge ma otieko nyange mar nyiri igego ma Kuria, riwruokno ma Micontrap Kenya ka otende kod piny wacho dhi nyime kod goyo buche makelo kamoro achiel rawere matindo kod jonyuolgi kaachiel kod oganda mamoko e migepe kaka mano mar somo mar manyore matieko nyange mag nyiri. Ne wapogo ji, opuonj ng'ato koni, opuonj nyithindo koni, opuonj mon koni, opuonj chuo koni, lakini waneno ni kipuonjo ng'ato yoro ka gibi oto gi ling. Koro ng'ama wacho ne wadgi onge nikech culture omakogi. Koro aneno ka nyithindo penjo mamit kabisa kaka parents gitimonegi. Omiyo pressure achune mang'eny timore ne jonyuolgi. Nitiere kuonde moko ma jonyuol ok nyal ng'ado ni gini ok nyal timore dalana. Omiyo kuonde go ok gidonje. Mtoto akielimishwa pale, mzazi aelimishwe, anarudi pia, wanarudi hawa watu wanakutana katikati, wanaelezana ukweli. Ekitwa rawere do thuolo mar kono jonyuol pachgi ka otende kod weche mag nyange nyiri, ka jonyuol bende golo pachgi ka otende kod midhiero ni.
wamesema kwamba tohara inawaafekti na wao wanaipinga, na wamesema pia wazazi wawapatie nafasi katika maisha yao ya utoto wao ili waweze kujiamulia. Kadabeni kwa njini waponi tero nyange podi temalo igwenge makuria jokedo kumidhiero ni wacho ni osedok piny kaipimo kod kile mokalo. Wengi kabisa wameweza kujisimamia. Ukiangalia saizi Mekong Tap Kenya tuko na ambassadors, tuko na TOTs. Ramogi has been very good in going to the community, highlighting and also helping the community's organization with sensitization. Kwa hero media mara Ramogi sana. They are always available. George Lama Nyangadriako, Nerok, Mami Contrap Kenya, iwechi maglwenje gumaki chwech, wach ni kinde maiji upunj, chike makedo kod nyange magnyiri, bende koro, onego medridi. Giyudo thuolo mayot ma tero nyithindo manyiri nyango nikech chike ombeki. Omima achiel kuom gik ma daher wacho ni East African Legislative Assembly wan gi joma pachgi leo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kaka achiel kuom yore mag jiwo tiyo mar pi e gwenge mag Narok, jopuonjre 800 e skul primar ma Maina Belabel mantiere ka chung od bura ma Narok North oyudo bende gisechako keto chenro mar tieko kaka yor jiwo somb jopuonjre e alworano. Kawadhi nyime bende en ni girube mopogore opogore kama oting'o jopur, jopith kod johala e kaunti ma Kajiado oyudo sir mar omenda maromo $47,000,000 kokadho kuom riwruok moro momakore gi sirikand kauntino kod riwruok moro motisi ni National Agricultural Value Chain Development Project. Koloso e nyasi makamano, gavana ma kaunti ma Kajiado Joseph Ole Lenku owacho ni jopith dwarore mondo mi oti kod lony manyasani e nyayo pith margi kod kedo kod futo mar yamo e kor lwasi mamedo rocho dongruok e alworano. Leo tukiwa hapa tunaenda kupeana zaidi ya karibu bilioni 50 kwa wakulima wetu SACCOS ambazo ni 13, na mpaka hapo tumekuwa na wakulima wamesajiliwa zaidi ya 120,000. Kama kuna wakati ambapo wafugaji wanafaa kubadilika ni wakati kama huu, kwa sababu Mungu alitupa neema, tumepata mvua ya kutosha, tumepata malisho ya kutosha, pia wananchi wamesoma. Sasa si wale wa Masai wa zamani ambaye hawajasoma. Tumefurahia sana. Mimi hiyo grupu ya Naidura wamepata milioni 2.5 na tunashukuru Mungu. Pia tunashukuru pia serikali yetu ya county na serikali yetu ya national government, maana wameshirikiana ndio mama wa Kimasai apate hiyo pesa hiyo mradi. Na tena kazi ya maziwa inakuanga ya wamama kwa Masaini. We are also supporting tomato. Kajiado is normally the top 7 counties in the country in the production of tomato, especially in the south. So that's what we're doing, and up to now, let's say up to December this year, the average funding per cooperative is about 6 million. Bunde kido mar Barretta pistol manyo yudi od Achich Vincent Ochieng mitudo kod monjo kendo kwalo simbe magawa machai wali e kar dak ma Westlands oyangore ni en ma jang'ad bura Justice Aggrey Muchelule mado marapil. Achich no bilanche no monjo ode mayudore kar dak ma Joska chieng' wuok tich kama nonege bang' rakruok bedo e kinde kod obila mag okwach kich. Jafwambo marwa e weche mag arita Cynthia Onyango nigi ler mathoth. Nonro mar obila ewi monj mayande otime magawa machai wali e kar dak ma Westlands medo nyuolo penjo bang' nonro mar okwach kich yango ni lisasi mar magina manotigo e kuoma kamano en mar magina mar jang'ad bura e doho mar apil Justice Aggrey Muchelule. Justice Muchelule ogol lipot e tesend obila ma Spring Valley chieng' tich ariyo bang' yudo lipot mar simu manyise ni bundene oyudi e kar dak ma Joska kama obila nochiele kod lisasi kendo nego Achich mitudo gi kuo marang'enge magawa machai wali e kuo manotim tarik 4 dwe mar 7. Jang'ad burano owacho ni simu makamano nochune rango kama okanega bundene e ode kendo bang'e nofwenyo ni bundene onge. Onyiso obila ni odiochieng' mogik manonene bundeno gi wang'e kama okanega en dwe mar 10 higa mokalo e kinde manochano loso ne lesen mar higa.
oketo ler ni bundeno kido mar Beretta pistol ne ni kod lisasi 15 e kinde manolal ka gie sani obila mag okwach kich mogo tach e tesend obila mag Giri dhi nyime kod timo nonro matut. Chieng' wuok tich, obila mag okwach kich mowuok e log tich ma Nairobi kod mago ma Matungulu nomonjo ot moro e kar dak ma Joska e kaunti ma Machakos bang' yudo maling'ling ni achich Vincent Ochieng mitudo gi kuo jote odno kod jaherane. Obila wacho ni bang' chiwo nonro margi kendo nyiso achich Vincent mondo yaw dho ot, noduoko obila kod bayo lisasi aching' kochomogi kama bang'e nochuno gi gichiele kod magina kanyo mowito ngimane. Lipot mar obila bende wacho ni achich Vincent Ochieng itudo kod bedo achiel kuom riwruok jonjore mitudo kod kuo mag ang'enge boma Nairobi, Kiambu kod Machakos. Kinde rakruok makama, obila noyudo bundeno kod lisasi 4 kende kod simbe 3 manokaw kendo itimonegi nonro. E magawa ma Chaiwali kama notime kuo, achije 4 nolal kod simbe 7 kaachiel kod masinde mag laptop mapok oyud nyaka sani. Bende gie sani obila pod dhi nyime kod timo apedha mar achije mamoko mitudo kod bedo e tudruok kod Vincent Ochieng. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nyako Ramogi, pod wan gi mathoth Mohamed okelonu e weche mag migago e thuoloni ka wakaw yweyo mar 2 ka waduogo wakeloni modong'.